Erokamano ahinya Ogendo. To bende wang'e ni wach ma kamano bende nitiere doho. Chopo odiechieng' manyoro noneno kanyo ka doho maduong' mano ma Busia bende nogolo chik kanyo kaluwore koda bura ma bende nodonjne godo Sugar Board. Naneno kanyo jopur mopogore opogore kotelnegi kanyo kod Cleophas Okwara, nantiere Peter Manyoro kanyakla kod jopur mamoko adek ma bende koro en bura manong'ad kanyo gi Justice Musyoka. Kata kamano en wach ma bende pod nitiere doho, wabiro bedo kwa we manotenge to wang'e anena gimomiyo ni nitiere nok mar niang' kinde ka kinde nikech moko en okang' mokwongo ma bende koro wacho ni nitiere nok mar niang' pok otegno kendo ok onego bed ni ng'ado niang' kitero e kembe marego sukari. Dibed ni achiedh nade nitiere kanye, tere kaka inyalo tiek achiedh nade ma kamagi Ogendo? Pok wapidho niang' ma e yo malong'o kuom thuolo mar higni 10 kata 11 mokalo. Omiyo nok mar niang' nitie kambe manobedo registered ma private mag ji giwegi. Iyudo ka kambi nobedo registered norego tan 1,700 to oseyawo lake nyaka tan 3,500 to niang' mopidho en owuon modhi rego to onge. Mano e timbewa maricho manitie nikech onge ng'ama oyiene mondo oyaw lak masin ento oseyawe koro ok ni clear all the cane manitie. Koro shida manitie en ni niang' onge, ok wapidho niang'. Koro gimonego bed ni wadiscuss sani en ni wadwa timo nang'o nikech gini kaka ineno chako western imbo mar Kenya odhi wiro central kae kama wantie moting'o Kericho, Kisumu gi Nandi kaunti kae to obiro dhi South Nyanza nikech en tuo mosedonjo manitie ni niang' no. To Sugar Board tije en regulate industry matiende ni en gi teko mar chungo rego, mano teko momiye gi chik mar Kenya. Koro nyaka wapidh niang', mano e yath kende manitie. Koro wan wawegi kata Sugar Board nyaka golnwa program ni to wadhi pidho niang' nang'o.